en ni jatend piny William Ruto oyang kaka mano ma oganda jo Kenya diyier ponono ni inyalo bag yiero e kindeni. Ma kaluwore gi lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack moket ayanga kawuono. Kaka Ifinya Kidilero, lipodno fwenyo moko kuom gigo ma oganda jo Kenya biro rango e kinde ma piny Kenya dhi e debe kaka chal mar ochumi, thuolo mag tije ne rawere, chal mar thieth kod somo e kind mamoko. Lipot motim nonro mare kind tarik 19 kod 20 dweni e counties duto 47. Lipot ma bende oyango chung' mar oganda jo Kenya kod chal mar duond buche pachoka motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Lipodno oyango ni jatend piny William Ruto ema thoth oganda jo Kenya deyier ponono ni piny Kenya odhi e debe sani mar yiero jatend piny. Ruto otelo gi atamalo 28 kiluwe gi Fred Matiang'i gi atamalo 13, Kalonzo gi atamalo 12, Babu Owino gi atamalo 7, ka ogai mar DCP Rigathi Gachagua nigi atamalo 5. Martha Karua kod ogai machon mar doho David Maraga duto nigi atamalo 2. Duond bura mar UDA ofweny kaka mano mong'ere ahinya pachoka gi atamalo 23, ODM gi atamalo 19, DCP gi atamalo 6, Jubilee gi atamalo 5 ka Wiper nigi atamalo 4. Duond bura mar UDA ong'ere ahinya e gwenge ma North Eastern gi atamalo 73, Rift Valley gi atamalo 37, ka gwenge ma Nyanza ni atamalo 13. Duond bura mar ODM komachielo ong'ere ahinya e gwenge ma Nyanza gi atamalo 41, kaka dho wadh Nam Chumbi gi atamalo 31, ka e gwenge ma Hoho mar Okak ni atamalo 10. Sir ne sirkand Manywanda kotele gi jatend piny William Ruto bende lipod ne ofwenyo ni omedore nyaka atamalo 32 kowuok atamalo 25 e dwe mar aboro. Sir ne jogo maketo sirkal tesre ni atamalo 22 kowuok atamalo 18 ka mano mar Kenya Moja ni atamalo 17. Sir ne broad based ni malo e gwenge ma North Eastern gi atamalo 88, Rift Valley gi atamalo 39, Nyanza gi atamalo 38 ka Central nigi atamalo 13. Gigo ma oganda jo Kenya biro rango e kinde ma piny Kenya dok e debe mar yiero jatelo manyien higa 2027 gin kaka chal mar ochumi ma e atamalo 46, kedo gi mibadhi gi chenro mag thieth duto gi atamalo 27, somo gi atamalo 26 kod thuolo mag tich ne rawere gi atamalo 25. Mamoko gin kaka telo makare, arita kod tend loch gwenge. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.